Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar ang'icho lodhi e kaunti mar Kisumu. Jopur ochele ma West Kano sani koro nyalo biro buonjo kotenore kod yudo chenro makare mabiro miyo gi keyo pi e puothe ochele bedo mayot. Gin makoro dhi miyo giyudo keyo mabup kod yaro chiro mar ochele. Mana kaka lipot mar Millicent Adhiambo lero, ma en kaluwore kod chenro mar yawo wang' oula makeyo pi e puothe mano canals mane osidhi kod bad migawo mar sirkal Lake Basin Development Authority komakore kod kembe ji giwegi kaka yor bero pith ochele e alworano mondo okonye e yore nyayo chiemo e pacho ka. E puothe ochele madago sub-scheme ei Kabonyo Kanyagwal Ward, Lake Basin Development Authority nosidho ayanga chenro mar yawo kendo kungo wang' oula kata canals mayo kilomitas 20 mabiro konyo e keyo pi e puothe ochele makono. Kaka achiel kuom yore temo bero pith ochele kitiyo kod teknolojia, bende LBDA ne osidho kalapapla matin kata drone mabiro konyo e kuoyo yath kod nego kute gi winy mathiroga keyo mar ochele. Kane oloso e kinde nyasino, jatatije mar LBDA Wycliffe Ochiaga ne oyang ni gimakore kod kembe ji giwegi ka gigeto yaro chiro makare ne ochele kod neno ni jopur oyudo keyo mabup mar konyo nyayo chiemo pacho ka. E higa mokalo sirikal nomiyo Lake Basin $70 mondo wang'iew godo michele e puothewa. Pod wabiro partner gi jopur mondo wang'i kaka yuto gi nyalo medore kuom eka achiel. Masani gigolo tan ka ng'eny to 2.5 mondo gigol tan 4.5 mondo jopur obed gi ngima makare. Jod Bramanyando Jared Okelo to kane loso ne oyango ni eka mag puothe ochele maromo 7 kuom 10 osebedo ka ok pur e alworano, gino mamiyo kanyakla kod kembe ji giwegi giketo $3 billion mar neno ni chenro no ochopo kare. Giketo $3 billion pesa ma Kenya. Koro gi pesa mokel ka gi jowa moyie mako lwetwa gi. Wadhi kawo eka 7,000 manyo bodha mondo koro miwa chiemo. Ne otelo bende ni teknolojia mar kalapapla matin no kata drone biro konyo jopur kedo gi tuoche kod winy mosebedo ka chando gi e puothe ka duono keyo mar ochele. As you can see, the drone behind us will also be spraying pesticides that are either killing or sending away the Quilea birds. MCA Makabonyo Kanyagwal Pete oiko korka kore ne opuo chenro no ka okwayo ni kaber to olunda chiyaw makorusoin nimar ene chenro makotieki to ema nyalo biro kelo konyruok mochwere ne jopur ochele. Oro simeji dhi manywa kuma korusoin dab nitie mondo pur ochele odhi maber. Wawacho ma nikech wage ni baba nowe ikucho machiegni. E sama jakanyo mar Green Tech ma en kambi ji giwegi mochung' ne chiwo hola ne jopur ne okawo thuolono mar jiwo jopur mondo ndikre mondo giyud hola manyalo konyo gi bero pur margi. Jopur ne opuoyo chenro go ka gikoni gin kod geno mar biro neno lokruok makelo dongruok e ngimagi. Ours, I think, is to thank the government, the national government, and all the stakeholders, and to urge farmers to be able to join and register themselves so that they can be able to produce the food that Kenya is consuming. With the coming up of Green Tech and Lake Basin Development Authority market, farmers are now going to get a higher price for their productions. Also, the inefficient supply of water will also be realized. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Dajo Sub-Scheme, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County.